Wadonje weche mag siasa ni jakoma duond bura mar ODM Gladys Wanga okichore gi chien wi tulo ma Jumapil mokalo e kinde limbe mar Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Wanga okone e siasa mare kod mar ODM osebedo kama onge kod tulo kata matin. Osiemo jok mawacho ni biro Homa Bay mar kelo tulo kono. Ogoyo dhoge pinye tielo mokwongo kendo chikore gi chien kowuoro kit lweny mane otimore Homa Bay juma mokalo. Wanga olero ni ngimane duto pok ne ogoyo siasa mag chwero remo kod mago mag njore. Kwa bahati mbaya sana tulipoteza mama huko Homa Bay kwa sababu aligongwa na gari ya wale watu akafa. Tunasema pole. Polisi pia alikuwa anaenda kwa haraka, gari ikapata ajali akaaga. Mimi nataka niseme pole sana kwa familia zao. Hii Homa Bay tumepiga siasa miaka yote bila fujo. Dongnyocho wako siasa gikidero kae. Nejio biro ne wabiro ko jwach kaka jitongore ni jitingoremo. Anasego siasa igni 15. Bura kaketo to bura jibire tema ng'eny. Onge chieng' ma ng'ato oseinyore kata dichiel. Jakom ODM no odok ne duond bura no kendo golo chung' ni ODM ohero demokrasia kendo ok nyal siro njore kata maundo makelo tho mag oganda kata hinyruok machal gi mano neno Homa Bay. Kwa sababu chama cha ODM, we are a democratic party. Let everybody have their say. Let everybody have their view. Na hao pia wakija waje bila silaha. Waje bila mapanga. Siasa si vita. Waje bila bunduki. Waje kwa unyenyekevu. Ndio tusiwe na malumbano kati ya watu wetu. Kata kamano, jatelno olunyo kweth mag Linda Mwananchi kod tendgi mobalo kod duond bura mar ODM. Na kuna wale ambao wanasema ODM sijui imesambaratika, sijui imebaki shell. Mimi nataka niwaambie watu wa Temo, watu wa Ringa, ya kwamba hii chama cha ODM iko na governors ambao wamechaguliwa 15. Na Migori ni ODM. Hizo ni serikali 15. Kati ya magavana 15, mmoja peke yake ndio amekataa mambo ya chama ya kukaa ndani ya broad based government. Mmoja juu ya 15. Chama iko imara ama iko imara? Magi oyange romo mane obagi gwenge mag Ateme kaunti ma Homa Bay bang' bedo kod lalruok e wi weche mag dongruok mag teko sitima to kod KOP. Romo mane oyuore kod ogai mar ODM Dr. Buruginga e kind jodito mamoko. Na nimekuja kuhakikisha kwamba Dr. Samuel William Ruto, rais wa nchi hii, alisimama pale mwaka wa 2024 akasema watu wa Temo, watu wa Singre wapate maji. Tunapozungumza leo, contractor amekuja, ameanza kufanya last mile connectivity, anafanya hapa, afanye Kedube, na sisi wote yale maji yatoke kwa treatment plant yafike manyumbani mwetu. Ngamaguonye mitimonade. Ngamaguonye miguonye. Turu Atemo ka. Onge president manosenyona Temo ka nyaka nene. President moango nyona Temo ka en President William Ruto. Toko biro giber koso ko biro giber. Mokawa Temo mokete map. Mokawa ko jwach mokete map ber koso ber. Walter Nyambaga, Ramogi TV.